Jatend piny Kenya William Ruto omako chung' mare ni omedo riwo Uganda jo Kenya kokalo winjruok gi jotelo mawuok e kuonde duto. Ruto motimo limbe gwenge mag Gusii kochakre kawuono tiyo gi thuolono e chako chenro mopogore opogore mag dongruok. Jafwambo moro ma Kisii Crispin Otieno nitiere kod ler. E kaka ne weche chalo e kar chung' od bura ma Nyamira North, Jatend Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otelo ne jodito mamoko mag sirikal e limbe e kaunti ma Kisii kod Nyamira. Ruto otiyo gi thuolono e sidho ayanga gedo mar skund sekondar mar Kiabonyoru ma en achiel kuom skunde 68 e siro dongruok mag gi sirikal ma Kuwait. Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County. Jatend piny bende osingo ni obiro gero mbalariany mar Nyamira e gwenge mag Kiabonyoru mano e kar od burano mar Mugirango North kaka yor tieko ywaruok e kind jotelo ma alworano. Kwa sababu mmepata university hapa kwenu, sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Najua kuna watu wamekuwa wakiniuliza umeenda Ufaransa kufanya nini? Wengine wananiambia umeenda Brussels kufanya nini? Sasa nimekuja hapa kuwajibu. Nilienda Brussels, nikaenda kule Paris. Ile matokeo yake tuko hapa Kisii na shilingi bilioni 2 ya kuunganisha watu 31,000 wapya hapa Kisii kwa huduma ya stima. Tukianza hapa tunaanza Mnyang'eni. Hata mimi nimekuja hapa kusema asanti kwa sababu mkipigia huyu rais kura mlinipigia mimi na hamkuwa mmeniona. Nataka niseme asanti. Jotelo mawuok e alwora mag Gusii omedo kwayo sirikal ojiw lwetgi kendo med chwalo negi dongruok. Wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Siasa mamulo chal mar piny Kenya bende ne okodong' chien. It is now time for us as leaders to unite, to work together for the people of Kenya. Na ndio sababu mimi nimesema hakuna haja tena ya mirengo, hakuna haja tena ya ubaguzi, hatuna biashara na ukabila. Ruto bende ne olimo nyaribari chache e yawo chenro mar keyo teko stima e bwo bad migawo mar Derek. Odiochieng' makiny, Ruto dhi limo gwenge bura ma Kisii ne chenro mar riwo koda ka gedo mar kar thieth mar kansa ma owinjore omwony shillings bilion 3.4. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.